Oganda Jo-Islam ma aluora mar Imbo mar piny Kenya kodwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo mar arita okas nonro mitimo ewi jogo mawachore ni nonego jogegi ewi kuo mar nyithindo. Mtelnegi Abdi Rahim Aden, Jo-Islam go wacho ni jogegi go nowuok e boma ma Nairobi kadhi e piny lima ma Uganda kama ne gilal kendo ruenyo yo eka ne giyudore e gwenge ma Butere kama ne giromoe gi tho margi. Gidwaro mondo mi piny owacho kasre gi nonro ma kamano mondo familia mag oyud ratiro maggi. Nyaka sani wachore ni ji 5 kuomgi notony e lwet tho kendo dhi mbele gi yudo thieth Bungoma. Hao watu walikuwa wametoka Nairobi wakielekea Kampala. Sasa walisimama hii mahali Butere kidogo, so wakapata hawa watu, hawakuulizwa hata mswali. Waliuliza dereva swali kwanza, vile alijibu tu gari imetuharibikia, shughuli kidogo, wakaanza kuvamiwa. Sisi kama jamii ya hawa watu tunataka haki ya watu wetu. Tuna condemn sana. We condemn in general whatever happened there, and we urge the DCI to take all the steps, all the measures to leave any stone unturned to reach the core of the matter. We just want justice for the victims.